Kawadhi nyime en ayanga ni pogruok mantiere e duond bura mar ODM pod medo mana dhi nyime kata doko ni jatenda duond bura no Senator Oburu Oginga to ramo ni duond bura no pod medo siro sirikand manywanda kata broad based government kano loso kod jotelo kanyakla kod jod bura mabende wuok e duond bura no mar ODM e gwenge mag Eldoret. Senator Oburu owacho ni duond bura mar ODM pod bro medo siro sirikand manywanda kendo pod bro medo tiyo kod sirikanda William Ruto nyaka chop higa mar 2027. Bila Raila alituacha kwa hii serikali ambayo inaitwa broad based government. Basi tutafanya kazi na President William Samoei Ruto mpaka mwisho, mpaka 2027. Sisi chama yetu sio chama ya kubanduka. Mimi ningependa kuhimiza vijana wale supporters wa chama wote vijana, nyinyi mregister kama voters, mchukue vipande na register kama voters.